orupe. Inyalo paro ni odiechieng' ma nyoro jatend migawo mar arita Kithure Kindiki bende nyo wacho ni waromuru kinyi. Koro en weche ma nyalo kikore poni joriembo gi odhi ndara to jo Azimio bende odhi ndara. Koro kang'eyo ni bro timore nade e wach mag ng'anyo odiechieng' makiny. To duto neno ka thoth oganda kwayo mana obila mondo me oti kod rieko kendo kik ti gi teko ma bende nyalo miyo yud lal mar ngima. Koro wasuda ne nyime wang'ene motenore kod weche mag mabende obila koro wuoye kotenore gi weche mag ng'anyo. Koro mga jong riwruoge moko makedo ne ratiro mag oganda medo kwedo obila kuom tiyo kod teko mang'eny e keyo jong'anyo mag Azimio ahinya to odiechieng' sabasaba. Ka otenore kod riwruok mar IMLU kod Kenya Human Rights Commission ikwedo kaka obila nyocha ne oriembo moko kuomgi kuom chopo e tesend obila ma Central ma Nairobi ka gidwaro ni mondo mi owe thuolo joma ne omaki e ng'anyo ma chieng' tich abich. Jokedo go dwaro ni obila owerocho ratich jong'anyo ka giwacho ni gidwaro neno lokruok ka ochakore e ng'anyo makiny. Whether in the streets, whether in this room, whether in the courtrooms, we are in every space and we intend to be in every space. If it requires that we demonstrate as civil society, we will demonstrate. If it means we picket, we'll picket. If it means we lay prostrate on the roads, we'll lay prostrate on the roads. We'll use all legal means to protect our democracy. Tomorrow we'll be out there doing what we are supposed to do as citizens. So any person, whether in government or outside government, has got equal rights to protest, to picket, and to express displeasure at any person. Civil society, when we protect the rights of people who have been violated by the police, it does not mean that we are in opposition. It means that we are protecting the rights of human.